straightforward ladies. Yes. Stephen karwaki e twak ero jopuonjre kaka Stacy osedonje mbalariany kacha. Nitiere moko kaka Jennifer rito donjo tarik 1 dwe mar 9 higani. Ang'o marito gi mbalariany kacha minyalo wacho ni in e kinde mane donjo e hiki mokwongo ni gombo mar mondo mi ng'ato ne ng'isi ane ni mae gima idhi romo godo mar mondo mi gin bende gibed kod ikruok makare. Erokamano. Gima ng'eyo ni rito jogo mar joinwa. Kendo kata kapok adhi malach we ariwra gi jomoko mose congratulate gi nikech ne gitimo penj ji mang'eny to gin ema giyudo opportunity no mar donjo. Koro marito gi ng'eny an mokwongo gima agombo ng'eyo kane pok ajoin en gima oluongo ni financial literacy. Kaka inyalo manage pesani kendo kaka inyalo tiyo kode maber nikech iyudo ka thothne iya dala samoro janyuolo mi pocket money moro matin, samoro arambe moro well wishers moko. Koro idhi yudo ka samidhi kuchocho idwa overspend, idwa nitiere kaka idwa ketori e kiwango moro nikech sama wadhi kuchocho ji opogore. Nyaka wang'e ni kuonde moayo opogore. Koro samida compare an narwakora nang'o, idwa rwakori maber. Emane madhi keto wandaki moko mopogore sana gi joma nyiri nikech yudo ka within a week isetieko pesa but you need to maintain your standard. Koro this force you to look some external resources and then you end external resources kaka mage. External resources yudo ka ng'ato nyalo gombo mondo mi odonje weche magera gi jogo manyalo bedo ni nyalo konye gi yor pesa. Koro yudo ka baadaye iyudo ka ng'ama mi pesa ni dhi mi gik modwa ni timne to samoro ok inyalo. Koro ipo ka inyalo lalo ngimani kech wasebedo gi cases aina mag joma tindo, joma donjo, ikgi mokwongo iyudo ka ng'ato koko tiko wigi 2 campus to ngimani oselal, samoro oyudore shida mopogore. Koro dago mana mar kwayo gi ni kata ka gia kucho to standard ni just maintain it from home, kiki change, just maintain your path.